E kinde maliet mar siasa medo mako mach e pacho ka, moko kuom jokanyo mag duond bura mar UDA kaunti ma Siaya owuok oko mar lando injili mar kwe ka giwacho ni mae kinde ma jotelo manie sirikal ma manywando owinjore oket maino margi e chwalo dongruok ne jopiny kendo mar neno ni pogruok moro amora ok obedo e kind jopiny. Kane giloso e kar chung' od bura ma Ugunja, jokanyo mag UDA onyiso oganda Luo mondo mi koro oti kod koth mar sirikand manywanda mar komo kodhi mag dongruok kaka bero apeini, ohala, weche mag somo kod chenro mamoko mag dongruok motelo ne yiero manyien ka gisiro riwruok mar tiyo e twech achiel e kind ODM gi UDA. Gima kwayo ni seche mwanie sirikal ni tiche monego bed ni warango tich matire mondo jopiny owinj maber. Kwayo ni kwe manyocha wewa no ema mondo wadhigo mbele. To chama marwa mwantie ma UDA ni wabende wamake motegno. Bipogre e tutam no, tutam mwadhigo mbele, makta kura kwadhigoyo, tigo ni mana ja tutam. Akwayo mana jo Sidindi Ward. Lokuru pachu, koth machwe ni komurugo. Ng'ato kibi mondo uondu to ni kuo piny sani olokre. President Ruto sotimonwa madongo to mana kagiriwre gi dor. Ile election imepita last time, yani 2022 general election, karibu kura 700,000 ililala kwa sababu ya mambo ya voter apathy. So ndio tumalize voter apathy. 2027 hakuna mambo ya zoning. 2027 mtu wa ODM atoe mtu wake, mtu wa UDA atoe mtu wake, au watu wakutane kwa kiwanja, the best person akiwin wote wanaenda kusupport Dr. William.